Haya une wang se chenro moro mar ariyo kidieny mar ariyo ma chenro mar DUOL wasechako mbakano kata kapok wabiro kaendi. Fredrick Okango nitiere ka en jakanyo mar Azimio to gi Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA. Erokamano ahinya kuom miyowa secheu. Wachako ane kodi Ken ni waneno ka duond bura mar UDA ochano yiero mar kor gwenge. Gichane ni idhi time kidienje 3. Ma dhi konyo uma mar UDA nade king'iye? Erokamano waro Trevor. Odiechieng' ma kawuono ker mar piny kendo jakom ogai mar chama ma UDA obedo headquarters mar chama kawuono ka nitie NEC meeting ma iyalo kaka idhi tim yiero. Ing'eni ka noluong yiero higa mokadho December 9 mar grassroots no change. Gima nomiyo wachenje ni court nowacho ni political party ok nyal timo yiero ka nyocha pod onge National Elections Board. Koro out of that meeting kawuono ne National Elections Board oyier mano telnegi ma idhi telnegi chairman mar Kenya Revenue Authority Bwana Anthony Mwaura kama idhi konye gi deputy mare Veronica Kiberenge ma wan sure ni koro sani kaka party wan gi elections board, National Elections Board madhi oversee yiero mar chama e different stages ma even sama wuok kodi ni returning officers mag counties te are already osebedo put on notice kendo gisebedo appointed. Ma mar chenro mar higa mar 2027. Returning officers mag party madhi timo yiero kochakore chieng' tarik 26 dwe mar 4. Yiero mar chama opogi e kidienje 4 nikech county duong' ting'eni political parties generally political parties te onge gi resources mang'eny ma ginyalo run godo elections the same day. Koro ditiyo gi mechanism madhi miyo political party marwa yudo thuolo ne wanachama mondo miyiergi e kombego magidwaro chakre polling station mwagike ward mwagike constituency mane mwaluongo ni grassroots election. Then yiero mar counties to gi mar national office ibiro tim in December. To communication mochiw gi Cecil Barire ma chairman ma chama kobedo flag gi secretary general marwa bwana Cleophas Malala owacho ni opoge nyadi 4. Phase mokwongo nikech oganda wa mag luo ng'enywa wanie gwenge mag Nairobi, wanie gwenge mag Nyanza piny. Although other counties bende nitie notice oseor, but king'iyo Nairobi to gi Homa Bay County biro yudore phase mokwongo madhi timore tarik 26 dwe mar 4 higa 2024. To bas phase mar 2 e kabiro yude Siaya idhi tim chieng' tarik 22 dwe mar 6 higa 2024. Bas mar 3 county wa madhi yudore en Migori ma dhi timore chieng' tarik 10 dwe mar 8 higa 2000 higa ma wantieni. Bas grassroots elections irumo chieng' tarik 24 dwe mar 8 e higani kama idhi time yiero. Jo nyaka ng'eni grassroots elections ok oriwo nyaka county elections. Koro grassroots elections idhi yier representatives mag polling station, then idhi e ward level, bas wadhi e constituency level ma iluongo sub county level. Mane kama wadhi gike mokwongo gi phase 1. Okay. Koro kaka Homa Bay County gi Nairobi County wadhi timo mago kende. Then warito kendo nyaka December. Koka delegates moyier at the constituency level they converge a county mondo yier their county officials, then county officials they proceed a national level ka giriwore gi constituency chairman. Magi duto gin ikruok ma higa mar 2027. Okamano. Yeah, kaka political party gik upango kung'iyo higa mar 2027. Chenro marwa en mondo wabed gi party motegno e gwengewa ma dhi bedo ni di dwaro komno kendo mar bedo president higa mar 2027. Okay. Mane maduong' kendo nikech political party moro amora e piny ka goal maduong' ma en go en kao state power. Okay. Kaka koro wan godo sani kaka Okango ang'eni ino kiwuelo ODM nikech in mar jakanyo e Azimio kendo in jakanu to chenro mipango chon ma bine kama UDA loyo ugo gichako chanore chon en gima osepang sani ji oseng'eyo ni gidhi kidienje 3 itimo ma tarik 26 ma itimo tarik ma kama. ODM no aneno ka nowacho ni idhi time dwe mar 4 ka gichagi lokore. Ang'eno kiwuelo ODM lakini chenro machon ni mae kama bino ODM remgo.
Joluo go ngero ni chako chon nolodhi ajuoga. To okapani nitiere party bona wa moreme wachni nikech kani kiparo kanwa chako igani duond buche mang'eny ODM, KANU, Wiper nolando ni gibiro dhi e recruitment drive. Yani gidhi luongo jopiny mondo odonje chama. To bang' timo mano nineno ka ODM otimo margi, Wiper timo margi, KANU timo margi North Eastern. Koro party ka party chako ikore koro ka giseiko jochama ma giketo bedo jochama koro ere ka gidhi timo yiero. En mana ni jo UDA osedhi mbele ne party mamoko. Ageno ni chakre kinyi boneno ka duonde buche mamoko chako lando ni ndalo mane ma gibiro time yiero sana mar grassroots. To an gima obuoga Trevor ni aneno ka Secretary General mar UDA osiepno ni Malala Cleophas ogolo notice ni gichako tarik 26 phases 4, phase 1, phase 2, phase 4. To aneno ka giyiero chair mar board, National Elections Board. Keno wacho ni gimomiyo ne wach ni otamore cha ne gionge gi National Elections Board. Koro giyiero chair mar National Elections Board, Mwaura ma be en chairman mar KRA, ma bailo en public officer. Aya. Electoral Dispute Resolution Committee giyiero osiepno moro kendo chair ma be sani en chair mar pani Kenya Power. To king'iyo Public and Ethics Act 2003 section 16 to wacho ni jatelo mora ma sirkal ok oyiene donje weche siasa mabiro ketho gimiluongo ni political neutrality mare e ofise motieno. Ok ang'eyo ni wach ni jo UDA tiyogo mondo gidelay elections gi nikech ing'eyo pango elections mag grassroots Ombija. An asebedo Secretary General mar party. Ang'eyo. Ok en gima yot. Nitiere gwerruok gi kidhruok ma onge tugo. To UDA be osepostpone margi ni ndalo mang'eny. To giwacho ni ne gionge election board koro giyudo election board. Kiwe kata weche chike ni koro jomokete ka gin public officers. To en wach mane ma giiko ma nyiso jo Kenya ni koko ok dhi bede e yiero no. En wach mane ma giiko ma biro nyiso jo Kenya ni to gidhi timo yiero moriere tir maratiro maonge dondruok maonge gorruok. Mane gima jo Kenya dwa ng'eyo. Wan bende party wa mamoko gi bedo waer mondo koro ka wadhi mbele mondo party obed motegno ji oikre ne yiero mar gana 2027 ji oikre ma kochopo sano to party otegne ground to leaders be nitie kendo kamano. Koro an amor ni jo UDA osechako to gima buoga ahinya en ni jotelo ma giketo mondo telne e weche mag yiero to gi weche mag ng'iyo dondruok mag yiero go mago jokanyo no matiyo ne sirikal to chik to koyie. Kora pani wacho no gi non. To ka sama gi nono mano to be nyaka ginyis jopiny ni giikore e yiero mar grassroots ma koko ok dhi bedo. Ok dwa winjo ni Ken ne odhi e maandamano Homa Bay noloye koro Ken coordinator mar Homa Bay koro ogine obam tokni gi kidi nikech koro loye. Wadwa neno ni ka Ken kolo Ken Homa Bay to oyiego to ka Ken oloyo be oyiego. Mane gima wadwa neno. To unere ka usechako timo chenro mane in miwinjo maling'ling' en nang'o? Ang'o mibini bagni? Mawinjo maling'ling' e party magwa mag Azimio nitiere buche mang'eny madhi mbele chakre kiny orucha ma bende bro golo notice mar chenro ma wan go mar chako yiero jo party chakre polling station kadhi mbele nyaka malo. Tang'eyo party ka party bro golo chenro margi, jo KANU bro golo margi, ODM bro golo margi, Wiper bro golo margi mana kamano. To gima nyaka congratulate ne UDA ni aneno ka gisenyiso ranyisi ni giikore mar riwo yiero jotendgi e grassroots. To kama sama giikore no nyaka gitime e yo maler. Jotelo ma giketo kacha matimo yiero go nyaka bed jogo no ma chik oyiego, ok jogo ma jotich sirikal
mabiro dhi gwenyo weche nikech joga be nigi teko, jo sirikal nigi teko mar gwenyo weche. Ok odwa ni koro winjo ni jo UDA ka nokelo jomoko kanyo koro gwenyo weche, koro Kenya ywak ni noloya to kare be nok oloya. Ken kiewo ni kanye mar joma tiyo ne sirikal to gi joma tiyo ne weche mag siasa. Okango ng'amo ng'e weche sheria. Onego bed ni sama wacho ng'amo ko yiene tiyo chung' ne weche mag chama, onego ng'e boundary kama gikie. Chairman mar parastatal nitiere gi limitations mage, to nitie freedoms bende ma entiere. Chairman mar parastatal kaka mar KRA chiko kotame mondo obed gi party affiliation kata obed gi in terms of obed gi tich mar chama. Gima be Okango nyaka ng'e niya, jo UDA gini e sirikal. Koro in the process sama idwa manyo ng'ama nigi ethics kata ng'ama nigi clarity of mind nyaka yude me sirikal. Ok onyiso ni ka koro dhi bedo chairman mar election tribunal to koro nyaka resign. Ka en CEO, ka en AIE holder in the ministry or in the parastatal, mane ki nyalo charge with responsibility that appertains to that, but ok en AIE holder. By the way, ingenia chairman mar board does not take responsibility to the level ma CEO carry responsibility. Koro miyo king'iyo chairman oyiene, kata king'iyo Mdivo o Joy Mdivo moyiere conflict resolution kama gidhi bede osiepna Professor Duncan Ojwang. Mago jok ma arol gin gi responsibility mopogore opogore sirikal, but responsibility magigo ok tamgi kawo responsibility e party nikech party ni ema form government. Kata kidhi Rebecca Tonkei ma kidhi e UDA internal conflict resolution team, the tribunal, bende en mana gi particular responsibilities. Koro gima paro en ni Okango kik mislead waka ka chama gi odagi luongo yiero wachgi ma ineno ni gidagi luongo yiero giluongo ga nikech ok gidhi luongo to kata ka giluongo expect koko nyowo nikech owacho na ni kopo odhi oyomb ng'ato thurwa kocha to kik bakidi gide jomong'ere gi bakidi wan ka wan organized gima dwa wacho kata mbele runinga ka en UDA kaka Nyanza region ingeni sani koro ging'iyo jo ODM nikech ingeni sani UDA osekadho gi numbers nikech kata kidhi maber registered members mining in ade ang'eyo because in gi register mar jo ODM registered members mag UDA sama wuok kodi ni Homa Bay County is 187,000 members mose register kaka members mag UDA. Iwinjo ki compare kia ODM ni nigadi because yocha giongo ne register to papo bago gi ndasi giwe registration gidhi manyo TJU. Koro ingeni registration giwe. Kidi mi wa numbers bag. Ginyone matielo to gidi. Koro the thing is kipenjo ODM mondo ng'isi the actual membership market. Ibiro yudi sani gin gi very low members. Ndalo moko na wacho kane wanawendo kinanuoka ni wadwa market UDA gi method mopogore opogore ma gibiro yudo ni gin minority. Sani endi ODM minority. Koro ing'eni ok wadwa yware gi gima minority timo. Ka giluongo yiero sawa, ka giluongo sawa nikech ging'iyo gi feeling in. Gise fill in from 2013 pok gitimo election gi feel gamna in. Ne girito ni UDA otelnegi. Basically UDA is leading by example. Okay. An adwa koni owadwa Okango. Kanu gini miyo kwanogo. Iwinjo ko wacho ni kanu notimo mari North Eastern. Nowhere. Tiende gionge gi base mora mora minyalo chung'ie kitimo ile registration. ODM be nodhi otimo mari mathin mana Homa Bay kucho. Gitemo matin nikech gibe base gi oserumo. Coast gi serumo. Western to chokoro magite. Nyanza mane gidonge matendo be madito yeche. Koro jite wuok dhi e UDA. Koro ing'eni gionge ng'amo do. Koro nodhi era mane jakomo dhi gi tablet cha ne gi register jo mage. They register gizega believe ni jite ma joluo gi jo ODM. Ka giyudo ni joluo sichiew kendo wuok dhi e UDA koro gidhi manyo gi mondo gichok. Ting'eni gima be biro bedo chando gi. Nikech the last rally ma jakom nogo e thurwa nogoyo sindo kodhi ting'o mbadi mondo odhi opiem gi Karoli. Tiende ni kata na membership they are not focused on. Gin focused on rito process anadwa koni ka kwa bed ni jothurwa osechiew kendo giamua niya wadhi tiyo gi sirikal matiyo. Sirikal matiyo en UDA. Chama ma UDA sano luongo yiero. Ang'o momiyo waluongo yiero Trevor? Gimomiyo waluongo yiero en niya
UDA kaka chama dwani mondo bed gi structures e 47 counties. Okay. Kalure gi chik mar chama dwaro ni chama ka chama ma national owinjo bed gi at least functional offices in 24 counties. Okay. Sani king'iyo chama man gi functional offices e 24 counties kikaw nyaka maromo Homabay manyo wayawo tentative cha en mna UDA. ODM ing'eno dong mna gi Nyanza kende. Sawa, owinjo no Okango wacho na. Winjo Trevor. UDA chama man ofom nyoro. Ayie gi Ken kowacho ni gionge gi 24 counties kaka chik dwaro. Awacho ni wan gi gionge go. Gimomiyo gitimo yiero gidwa kelo offices e 24 counties mondo gi comply, pogi comply. Namba ariyo, awacho ni wan gi ng'alinga do gi chwanyo kendo kama chwanyo mamani. Namba ariyo, giwacho ni gin giikore ni yiero. Chama miluongo ni KANU kata kidhi Homabay ibiro neno office mondik ni KANU. Kanitiere party man gi structures countrywide en KANU. Kanitiere party man gi structures countrywide en ODM. Mago parties mosebedo igni ka igni to gin gi functional offices. Koro gima Ken temo nyisowa ni gin gidwani mondo gibed kaka KANU kata kaka ODM. Mano onge wach. Ting'e ni wan jo demokrasia Ombija. Wan okwatamore ni kik Ken bed coordinator UDA Manyanza. Onge ng'ama biro lawi, onge ng'ama biro goyi, onge ng'ama biro dalau, ng'ama biro geng'o chiendu onge. Wayiero nikech ma demokrasi. Osiepna ma jaka Kimba ni neno ka be nodhi adhiya UDA be onge ng'ama dhoro kode kendo wawishe mana ber nikech pod ok mone bedo osiepewa. To wan gima wang'eyo en ni siasa en competition. Wapiem. Ng'ama yombo, ng'ama yombi be yombi. To wan gima wawacho. Wan wadwa ng'eyo ni sama ji timo yiero mag chama e grassroots, to ang'o monyiso jo chama, ang'o miudwa ni mondo gibed jotend chama e grassroots, en singo mane momiyogi. Sani jo UDA nyiso ni gi iko yiero tarik 26 dwe mar ang'wen kadhi mbele, to ji to tho kech e gweng' kucho. Ji tho kech e gweng' kucho. Giwacho ni kene bando dok piny, kene ang'o, kene mafuta, to mano pok oromo duoko nengo gima piny. To koro gin giketo weche mag siasa mbele to ngima dhano to ni ngima to ni malo. To kata kamano mano demokrasia margi. Wan ng'eni wan opposition. Ok en tijwa mondo waduok nengo ngima piny. Koro un ka wacho une sirikal nikech winjo ko olichonwa pile olichonwa ogogo ok wan sirikal. Une sirikal to kik mix leadership to gi politics. Kudwa ni mondo ubed jogo mo ji winjo maber. Nyakunyiso ni udhi e yiero mar UDA e gweng' ka gweng' to bende mogo be dok piny. Koro en mogo miduoko piny tidhi yiero. Ng'ama dhi chung' ka ni yiere ni an idwa mondo yiero polling station UDA to nyithindo nonindo kech. Nyithindo kodhi school. Ken en ng'a kata in dalau dong gweng'u kancha nitiere joma onge manindo ma kech nego. Dong jo boda piko nitie dalau ka ni nyiso ni biuru mondo donje UDA to pok iduoko donge mapiny. Koro winjo gima yiego en ni chama ka chama Trevor Mbija nigi ratiro mar dhi e gweng' ka gweng' to recruit ji e chama gi kaluwore gi ideology maru gimuchung'ne ema biro kelo ji e chama uno. To UDA mano yier nyoro ni warito mondo wane onyiso ni gin gi ji 187,000 ji members 187 ni mago jo Homabay manie UDA. Register political party poko o publish bonyiswa ni mago magi. Ng'ama nyalo nyisowa adiera makende Trevor en registrar of political parties. Mane gima chik wacho. Ok Ken Ondiek mabiro gi Ramogi to wacho no. Mago propaganda. Namba 2. Wang'eyo ni giwacho ni gine sirikal. Kendo wang'eyo ni gidhiga gikawo buge mag M-Pesa. To gindiko nying ji. Mage tije gi. Sani ng'eni giseyiero ji Ken gini gi mag coordinator. Mage tije Ken wuotho gi receipt mar UDA. Ni duandiki ng'ama lungu mong'eyo madwa ni mondo donje chama ineno kaka chama duong' e gweng'. UDA boseloso kara mana rally Homabay Raila Amolo Odinga Stadium kacha rally
pek man gi mbi mondo wane ka be gin ka ji 1,100 ga biro go ni UDA we injane ko UDA oseloso rally maduong' Migori mondo wije duok sami wuo gi jakanu ma sani onge kata member chele Homabay yeri be idon dudu kejigenia chama mapiem Homabay county sani gi Siaya county gi Migori county gi Kisumu county gin chama ariyo kende kikelo jakanu mokia kata magionge kata office owacho ni kanu ni office Homabay onge office kanu Homabay ma gik manotho gi Moi iwinjo jomodong remnants gi mage just jok man kanyo kanu notho gi duok penjo ma penjo awacho ni an onge duok penjo mi penja an awacho ni niya jowa gi nowuondo ji odhi e ng'anyo ne gipimo sama ne Kenya pok oyudo keyo kata ndalo mirito keyo cham beche dhi malo wasebedo gi kech mang'eny e thurwa ne wan gi ke kube ne wan gi ke kibrit ne wan gi ke janeko maya ne wan gi kech mopogore opogore keje gi ne biro ga ndalo midoyo kata kwa chomo keyo samora mora ma Kenya chomo keyo nyaka obed ni waonge gi cham koro bech cham dhi malo gipimo ka yiero biro ka sama bidhi e keyo to bas gichako wuondo ji dong neno ka moko dhi 260 treva kawuono ing'eno wacho ni ane wadhi register ji UDA to ji onindo kech ng'amo nindo kech nitie mana gimomiyo nindo kech Onendo kech nango. Wiji koro initero ga ji chiemo ute. Dogun ute dogun usiko uri kata gi minister mar tero chiemo. Jo buda kumi e chiemo. Ma jo budenyo seriously ga. Wacho ni una sirikal koro nyiswa. Koro we sirikal oti. Koro sirikal nyiswa. Tiyo nango. Mafuta ne beche osedhi nyaka 227. Sani kawuono mafuta odok siling 199. Adier koso Miriam. Dola mani chenjo gi 160 something kawuono sedok nyaka 132 shillings sama wawueni sukari manose dhi kilo 2 siling 530 kawuono sukari kilo 265 e supermarket mora kate dukni mipimo gi ratil gwengewa okariambi sama wawueni stima mane giweye handshake government ne mara ila gi Uhuru Kenyatta gi Okango gi ndalo Okango ne spokesperson mar Azimio e boye kacha negi weyo ka stima kinyeo siling 1,000 tiyudo units 31 mar stima kawuono kinyeo siling 1,000 no sedog gi 26.4% ma kinyeo stima mar 1,000 tiyudo units 61 Bana no watim experiment sani just buy star no wadong bane baka man wagoyo kae mano gima jo piny nyalo timo magi ne gi seche mwantiere propaganda koro sukari bariambe wach stima no teriambo mera no stima kinyeo gi siling 1,000 sani yudo 60 mane ka mwantiere yiero mar UDA wego koko bana ma koko wago garati ni wacho ni yiero wadhi to ji nigi ngima pek kawuono gigo tetete osedok piny iwinjo ere kare gimidwaro nikech sani kidhi nyiewo mogo Okango mogo trade kilo 2 trade between siling 110 nyaka 145 okariambi makati dhi supermarket no depending gi mogo midwa nyiewo kidwa nyiewo jogo en 145 kidwa nyiewo moko ne jo ODM gi wuodre go mabe kucho ni moko ma onge kata onge stores to kidhi kati dhi nyiewo mana jambo siling 133 supermarket nyiso gite karango ma jowa owinjo tim koro gima dwa ji wan wadhi yiero kata igo propaganda kata ok igo propaganda eni UDA dhi yiero wadhi yiero mondo wabed gi structure wa gima nyaka ing'e ni UDA e sama nyocho wadhi yiero nyocho onge thurwa Trevor ndalo machako wacho wach UDA ni jowa moko no wacho ni wachalo joma uso ang'owa ringa nguro muskiti kawuono ringa nguro ni jo muskito ero maloyo ring diel miuso e kar chemba nikech gima timore niya jowa ose realize 3 things number 1 en ni ok wanyal biro bedo gi presidency mar Kenya ka ok wadiyore presidency mantie mondo kata Raila Odinga gini ne dhi yud chuolo mumanyo godo EU nyako dire mane tie Ruto ka rute moting'e kore mapenjo kango gini marito biting badi ka president William Ruto tiyo bad Raila tero Ethiopia kucho ubo kokirito Raila dwa mako badi thuru idwa chungla ngata koso kokidwa mako badi ng'amo mako badi biro mako badi nango
wawe uthuolo jakom mondo dhi omany tije kocha then mondo wan bende wapanguru UDA koro wang'ni wabedi gi piem kendo ok wadwa ni ji tiyo donjo UDA gima dwaro en niya ni jo ODM obedi Homa Bay County gi Siaya County migo e 4 counties wagi gibedi mondo wang'ni jopiny realize demokrasia mondo mi kondie koromo MP makarachon tibiro yiera gi UDA nikech aromo ok ni nitiere ogai moro mobiro ting'o bada Trevor iniromo bedo mbuge for example ibiro chunga at your level ibiro chungi chama midwaro tibiro amua ni an kaka Trevor chama makamae moro machung' nyaka madhi aneno ka gipaki ko but the thing is in thuolo mar chungi chama mitima midwaro ok wabiro ni chama chiel lorwa yo oni bende ng'ato seketho to nyaka to wane Okango Bijata akiagi mane Wanda wajune ko wuelo ODM nyanje keno nek mane Raila kodiko chamo akiagi nyanje Ken mane Raila Odinga ko gimoro mara ko wach nyao ken Raila Odinga Raila Amolo Odinga Raila Amolo Odinga wuoche ne ok nyal rwako duongo yi onge ng'adwa rwako wuoche ne aneno ka kibiro no Raila sympathetic wan warwako chama te ineno ingeni Ken leko ni Ken kawuono da nyisa niya ni Homa Bay kata Kisumu Migori Siaya kata mana Kisika Nyamira ni koro UDA ni koro ni uma moloyo ODM ni moloyo kata mana ODM ken weleko leko ber to lek moyingi makichiew tigori piny ichiew ileko tigori piny ken menano ni idwa chungi gine ken osiepna udwa chungi UDA karachuodho alemone to gima ng'eyo adieri makende biro kawo higni mang'eny kapok jowa owacho ni rangi ratong' ni to koro warwake podi siasa en gima idhigo mos nitiere ndalo rangi maratong' rwakono nitiere ndalo mane gik moko biro mos koro biuru mos namba 2 Raila Amolo Odinga osebede siasa higni mang'eny kata Ruto president masani be osebede siasa to ging'eyo kineno ka Ruto tero rangi ratong' Homa Bay obiro mos kodikore to Ken majatije to biro gagoko bi mos kata Ruto kodhi Homa Bay neno ko ore mos wacho ni nyawang'aya unafanya kazi mzuri ng'an opako jowa koro imbe kikiyan jowa wacho kiyan wewe tieki adhi mithuolo mar miyo adhi mano adier ayan to gogo chi onge mana adier mano aseso yan sande ka ayan to onge keno kose yanyo ng'ato mano to aseyi to we wacho weche machala yan no machala yan Raila timba de giruto itere Ethiopia onge ng'ama ayan to gogo chiuka mai kaka gisigo ni aniko wacha dieri mo wacho gi adieri makende to Iwacho kani era yanya we mondo tieki no to gini rumba ka to kenya wacho ina ta kilo maandamano studio ka bwana gini ba DUOL bwana ugonge maandamano ka wase winjorene onge ng'ama oyanyo sawa kanyo wasetieko kanyo Ken wasetieko kanyo ni onge ng'ama oyanyo maandamano Ken biro timo chieng' moseyombe UDA sani to wacha facts makenda gin niya ngima pod ni malo to ka UDA sirikal magiwacho ni gin gidwa dhi timo ngima gidwa dhi timo yiere gwengewa nyaka ginyis jo gwengewa magidhi luongo oko ni biuru mondo donjo UDA ere kaka giduoko nengo ngima gi piny giwacho ni ne ji okay penje Okango ni Ondiek adhi mithuolo da katene adhi mithuolo gimo winjo dog nang'o nikech sama utieko anshe government to mogo ne beche tek kata sama timo yiero ne beche tek molo sani ing'eni duoke Ken ang'eyo kaka jo UDA deal kodwa ka gineno ka fax biro maliet to gidwa ni giketho biro luwe winjo dog kanye ombija an gima ni kelo maber ni weche yiero mag chama ere kaka weche yiero mag chama gi affect jowa to ka gi affect jowa ere kaka mondo otim yiero makende ma ji oyiego mano gima wadwa wacho ka to gik maoko bago biro kelo lakini gima timore sani ombija an
okatamara ni kik yudi tim yiero mabe unyalo timo yiero mabe udhi Oyugis udhi gine Homa Bay town uduog Kisumo udhi Siaya udhi Rarieda kamora mora to gima kende manyako tim ne kitwacho ne sirikal samutimo ma nyaku ng'e ni ji oyien nyaku mi ji chiemo nyaku mi ji arita kwe nyaku mi ji gimoro ma gidwaro to kik utim gigi te ni un sirikal to ji ode namba 2 chama ka chama nigi chikgi mar yiero nitiere chama moko man gi chike ma inyalo tim yiero inyalo gwel ji inyalo ket ji tenge mopogore koro ok ang'e ni constitution gi wachang'o to kaka neno tanyalo nyisi kendo asengo ka ibiro luongo ka UDA biro timo grassroots election nyaka sub county kende county level ok bi tim national ok bi tim kipenja nang'o to duoki niya nikech nitiere ywaruok e iye kacha to ok ne kari kanyo kende ywaruok nitie party te koro party election ok en gimoro ma midhi dhiaga goko nyaka isom ni mood mar piny wachako jomwa kelogi ang'o ma gidwaro tang'o mwamiyogi mane gima nyaka ung'e to ka ken giroko somo mano to dhi gore piny ni punglu ken ang'o meginu timo sani yiero mar party dwaro niya kalure gi katiba mar Kenya ing'e ni samoro Okango be osiepna to samoro bende nikech ajendo rumo negi koro yoro ni en tich ne pinga nikech okia niya political party ka political party winjo be nosetimo grassroots elections 3 years within 3 years before election. Mano chik mane ke? Iwinjo, Political Parties Act wadwaro. Section mane? Then section mane? Inda kiwache. Iwinjo, Political Parties Act dwaro ni at least a year and a half before election, meaning 3 years before election process no winjo be no setim. Mara ariyo, inya time through consensus. Most cases, ibro yudo ni most cases mane ma they apply. Wadhi bedo gi consensus, wadhi bedo gi filling in. But ng'eny karwa to ok dhi bedo filled in nikech waonge gi structures koro wadhi set up the structures to ng'eny ODM dhi timo filling in nikech they can't even afford pesa nyenja mwonyo te ma ok ginyalo afford timo go kata grassroots election koro gidhi timo election because they can't afford election koro gidhi timo filling in then giriembo jobudo but the worst near ji osewegi te koro akia kata joma dhi chunge kombe gigo gin mag but gima dwa wacho ni as UDA en a party ma form government kawuono sirikal nyo William Ruto kao ka ne nitie a lot of challenges and gima ne timore ni William Ruto no kao presidency ka ne obedo passive no work outside government ka system to gi deep state ngi kuma nyocha nitie ko Okango gin koro sama no donjo ne ngi ne ngikni ne problems nitie kabisa but nikech en ngama sharp president osekelo everybody on board ma joma ne chendo ka joma nyo jobless ineno kimanyo ne gi jobs koro jite dhi bedo ni are winners all get president nyocha wacho ni an adwaro government ma jite are winners momiyo wacho ni ka nyocha piem gi ja Raila Odinga tadhi make sure ni ebo win somewhere else manyiso ni king'iyo Africa nyocha wacho ka ni Africa sani ng'ama is mature mondo run African affairs to is known is obvious my Raila Odinga koro miyo embende oromo te mana wacho ni ka nitie piem e kindi ji ariyo to ng'at achiel oseyudo presidency the only available chance koro ero en ikawe tidhi mieko nyiche jite nyaka bed winners emomiyo anasika wacho ga kata Okango gin ni kata governors wa ma wantiere go owinjo bed ni gibedo thuolo mondo giti gi president William Ruto nikech ma endie ker mar Kenya mondo mi wadong gwengewa makata king'iyo Homa Bay Okango bro wuoyo kati gero kia kata gika dhi mbele Homa Bay edo ng'eyo pa yocho kwera ni kikawano akibera ko ng'eyo Ruarata kadok piny to koro kinyise ni Homa Bay sani William Ruto gero paya kata kwa dhi timo yiero mar chama William Ruto gero paya ma Homa Bay gi UDA gi government ok macha pesa county wadwa maru mar ODM gedi kapaya kacha kamigero mar rech ma Homa Bay miluongo ni Koginga Fish Market maja pesa mar William Ruto gi national government maru mar ODM gi county government onge kuro samo wan wanyalo chung nwa kwan gi koko 20 manyocha kwayo niya county wadwa timo yiero marwa mar UDA to wenwa uthuolo mondo wabe projects wa ma UDA time e gwenge wachung'ie ok ni governors udich go picha gi tije wa mwatimo gigo biar mingi
Wan kaka jo UDA waneno ni UDA gero Mfangano ring road. Waneno ni UDA gero Rusinga ring road. UDA gero Sindo nyaka Mbita nyaka gini manotamo mbadi higa 15 igero sani. Ang'o ma mono wa identify gi UDA mo daga chiel watieki sakoro rumo daga chiel achiel kaka Ken Ondiek odendo sirkand gini. Gima ok ong'eyo ni sani pod ji ywak ni ngima ni malo. Mafuta ma giwacho ni giduoko no pod ni malo ne ji mang'eny kata jodala gi pod ywak. Bando ma giwacho ni pinyno pod ni malo ne jo mang'eny kata jodala gi pod ywak. Gima wadwa neno ok wadwa wache sigana. Ken Ondiek waol gi sigana. Wan wadwa neno tich aching' mutimo. To yiero to yieno de utim yiero muyier ji te muyier ng'ato bede chama uno. To gima biro kedwa en ni jomoloyo gi jomolo e yiero mabiro. To sani in kapenji un gi county offices adi e Nyanza un gachiel un ariyo. Kapenji un gi ji adi mose register UDA e Nyanza iwacho ni 187 register pok onyisowa. Kapenji kawuono be inyalo luongo rally mar UDA e Kisumu mapapong' ma jiwacho ni kawuono wan wadonjo UDA ok inyal. Koro ombija magi sigana to wan wayie ni dhiuru chama ka chama chakore mana kamano. Chieng' moro dipo nono ni be chama no bedo maber makoro jo oyiego. To sani Raila Amolo Odinga pod e jatendwa. Be mwang'eyo kuwacho ni kiyo ting bad Raila Amolo Odinga malo. Magi weche ayany mama. Yoga masa koro rumo ma wango. Okwana yienu ngang mondo chawa. Mane kama weche ndumaro mar duol isa orumo daga chiel kende. Ara wacho dia jima pongo papo uru ga pile uyombo ga gango. Jipongo papo ga go manono kuyuwagi kitambe lwetu. Gima do wacho maduong' en niya wan kaka UDA wapango chama. Ara nyiso ganda joka nyana. Ni wan gi geno ni kako ganda wan weg demokrasia Kenya. Kendo wagombo ni akanya sayo yie to ya pepo yaore ma demokrasia mondo gima ne wakedo ni ochopi. Ne wachako lando UDA ka wan gi mathin kendo ne jo ka ndie mane ng'ato penja ni to UDA donjo gi yen nyambewa koso donjo gi kanyo. Kawuoni ng'eni o gi penj man. Gipenjo ni to numbers go be register se lando gi. Koro gimbe megi akia register se lando karango gima duong' en ya. Marketing ma UDA kendo wakwayo jo. Ero kamano. Jokama waweche chino norumo kanyo walor gino kanyo ma Frederick Okango jakanyo mar Azimio gi Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA walor chenro no kanyo. Ero kamano ahinya.